yore mang'eny maginyalo kungo godo pesani. Ing'eni ng'eny ne gitimo mana gimiluongo ni land rates. Koro land rates en ni in gi plot kata in gi landi to nitie pesa moro ma ichulo ne county every year. To be wajaneno ka governors giwa ng'eny gi giketo kata mana posta e gazette ka gikwayo ji mondo ochul pesa no magiketo kata mana waivers. To ng'eni nitiere moko kaka miluongo ni cess ma ichule kor ndara gi. Wantiere gi moko kaka miluongo ni wines and spirits. Jogo ma nigi lika kure miudhe miuse gigo ma kaka ma jok moko madho to gikonyre godo gi. Mago gin pesni te ma sami dhi yawo gino nyaki chul licenses, nyaki chul certificate, nyaki chul mago pesni te mabire county. But samoro bende nitiere lapses kaka koro for example counties ma okotimo digitization. Mani kore chule gi cash. Ngeni kidhi kata mana most of our kiosks ma samoro bende wa wuothe kata mane chiche wagi. Tiyudo ka samoro county revenue officer nigi simo moro machalo kama to nyisi ni ini dwa chulo parking to donge kidonjo sani to sani ten saburo wachiegni loro. Koro idwa ore ka kosidwa miya mondo tiyudo ka ng'enyne the easiest way en ni kawa gini mondo adhi duka ka dhi nyiewo gimoro kar chulo siling 300 no tiyudo ka koro imiye kata 100. Ting'eni 100 no en pesa madhi e lwet ng'ato, ok odhi e pesa mar county. Koro iyudo ka ji kata mana madhi apar nyalo timo kamano every day for 1 month. Iyudo ka en pesa mang'eny kabisa ma county lose. Koro mago bende gin opportunities kata chances ma waneno ka on source revenue bende ok wane ka counties timo motegno e weche mag digitization. Ma koro you don't need to engage the revenue officer. En kisechopo kacha ting'eni en namba machalo kama kaka itime Nairobi ka tichulo parking. Koro it is upon them mar mondo ging'e ni to wan gi parking spaces adi to ji adi mosechulo. Ma system no ripo bed ni nyisogi ni case X mar Kevin Osido mochung' kachacha endo poko chulo pesa no. Emomiyo ineno ka samoro mtokni gibedo clamped. Ting'eni clamping no be sami dhi gonye to ripo bed ni en digitized. Ma kisechule to unlocking cha message madhine county. To gima waneno ka timre sani en ni dhano ema biro gi gima chalo makascha. Ni koro idwa ni mondo gonye to sami gonye cha bing'eni en pesa ma ichulo gi imigi cash magi soyo fukgi. Emomiyo ka tieko Trevor to realize ni in some of the counties ma wantiere godo kae kaka Nairobi for example wan gi governor moro maniluongo ni governor Mike Sonko. En nyen no record everything motimo wachieng' moro nyisowa noromo mana gi pesa madhi kiem na $40,000,000 e drawer. Ni mago gin pesni mag parking manende ji ochoko. Koro ipenyi to governor inidwa ni mondo wapogni adi. Ting'eni samitime kamano to en mibadhi ma county ema is suffering over. Omiyo nitiere gigo ma kaka wakonyre trainings ma waluongo go county officers ka watudre gi controller of budget, auditor general, CRA and others mar mondo wa empower gi, wakonyre kodgi. To japiny bende nyaka ne value for the tax. Nikech sami chulo tax mari kata sami chulo licenses kata sami chulo fees michulo cha. Nyaka wane ni to for example ka en chiro sirikal nyaka gerne ji cho, sirikal nyaka ketne ji jopiny pi, sirikal nyaka hakikisha ne nitiere security motegno. Ma an samoro buoga kaneno ka mfano ni Kisumu ni chiro owang'a kamano. Koro jogo mantie chiro pere an gin giwacho ni ana lose 3 million kiana wito pesa maromo kama. There must be a mechanism ma county government bedo held accountable. Nikech gin pesa ma dhano citizens ema chulogi. Omiyo aspects mag amenities kaka security gigo makonyo gi sama gitimo tijgino bende nyaka bed maber, including even roads. Okinyal bedo ni in governor mogero ne ji chiro to ndara ma ginyalo tiyo godo malong'o onge. To ni every time to revenue officers chungo gi ka giting'o omena kata ka giting'o rabolo gidhi godo e chiro to gikwa gi pesa gi ses gi to ndara to kolos maber. Un kuseneno gigi kijumla te kama endi kare koro unu wacho ni ang'o manyalo konyo jopiny, ang'o manyaka koro